Oimona nyakora mogi kamora mora maintiere agene no chieng mari de yo makare arwakini machiegni e chenro mar kage kacha nyinga Simfroz Okinda. Aton Jener Justin Muturi okwedo weche mawachore ni sirikand Kenya Kwanza osebedo kachayo chike migolo kod doho mapacho ka. Kolose kar chung'od bura mambere North e County ma Embu, Muturi okoni piny owacho kokalo apise osebedo kaluwore kod chike duto mag doho kendo poni gin kod ng'ure wi kaka doho ng'ado bura to gichwalo ywagi e doho mar apil kaluwore kod chike mapacho ka. Muturi siro twak e kind sirikal kod Azimio ka ojiwo jo Kenya mondo bi girwak duoko ma jokanyo e twagno biro twak wuok godo bang' twak. Kata kamano kwa josiasa mondo were gi siasa makinde ka kinde kendo gilu chik mag kagen kod ng'ur kaka yor neno ni Kenya obedo gi kwe. Nimeona watu wengine siku nyingine wakisema serikali ya William Ruto that he is not obeying court orders. There is not a single one which has not been obeyed. Even when we disagree, even when we don't like those judgments, but we obey the court orders. We have been obeying all the orders because we must promote constitutionalism in the country. Hiyo ndio kuleta amani katika nchi. Kwa sababu uchaguzi utakuja leo, utakuja kesho kutwa, ukiisha wacheni wananchi waendelee na shughuli zingine zao za kujenga nchi. We cannot be perpetually involved in politics. Piny owacho olando chako chenro mar chiwo chanjo mar tuo mar polio tok muoch mar tuo ni kaunti ma Garissa. Kaluwore gi migawo mar thieth, jauchiel oyudi gi tuo ni mar polio e kaunti no kaluwore ni tiere ni onyalo landore kuom oganda mamoko. Chenro mokwongo mar chanjo mabiro kawo thuolo mar ndalo 5 ibiro tim e kaunti 4 kama oting'o Garissa, Kajiado, Wajir kod Kiambu chakre tarik 24 nyaka 25 dwe mar 8 ka chenro mar chanjo no geto maromo nyithindo milion 7.4. Migawo mar thieth oyango ni nyaka sani giseikore gi dos maromo milion 2.5. E higa mar 2022 piny Kenya nobedo achiel kuom pinje manopuodhi kuom pinje mosekedo gi tuo ni chutho. In the country, all cases have been detected in Garissa County from Magadera and Dadaab refugee camps. These viruses are linked to other viruses which have been detected in our neighboring country. We are concentrating too much on routine immunization. Tunataka kufanya routine immunization kwa watoto na pia hapa kwa ministry tunaendelea na mambo ya surveillance ndio tupate kuona ya kwamba hii virusi haijasambaa kwa nchi sahihi. Tuko na kiwango ya 2.5 million doses na Thursday tuko na mpango ya kulaunch hii maneno ya polio campaign na polio vaccination na tunatarajia takriban county kama 10 kuanzia county 10 wenye tutapata watoto karibu milioni 7.4. Duond bura mar ODM dwaro mondo sirikand Kenya Kwanza oyangre mar kawo ndamo mager ne jotelo machin mibadhi omieno e pacho ka. Kokalo e oboke ma ochwe kogno kod jawacha mar ODM Philip Etale, duond bura no koni mibadhi momako manen gavana mar kaunti ma Uasin Gishu masani en senator mar kaunti no Jackson Mandago ewi konyo nyithindo yudo somo e pinje maoko en wichkuot ne Kenya. ODM okoni thoth jonyuol yudo omenda e yor chandruok ma ok owinjo jatelo ma giyiero ka gin go gi geno ni nyalo konyogi lokre kendo mayogi. E oboke no ODM bende oyango ni giikore mar medo kedo kod mibadhi kendo neno ni oganda jonyuol mane omenda gi olal e chenro mane onyisgi ni dhi miyo nyithindegi somo e pinje mag Finland kod Canada oyudo ratiro ka giseyo Kenya Kwanza kuom dewo wang' joma mibadhi osemieno kendo ketogi e lemo mopogore opogore mag telo. Wadhi e kaunti ma Kisumo kama achiel
kuom achije mitudo kod keth mar monj kod kuo mar dhok manyocha otimre tong' Kericho gi Kisumu kendo weyo ji ariyo kowito ngimagi osemaki. Kaluwore kod jatend obila ma Nyanza Flora Moroa, oyango ni apedha mager dhi nyime maneno ni jonjore duto ma iyudo kod monj kod kuo ma kamago ondhi kendo kawnegi okang' mowinjore mar chik. Bende ni gidhi neno ni jamni duto ma bende oselal e tong'no olundachgi ojojo dak e tong' ariyo mondo oket kwe e sama sirikal dhi nyime kod timo tijgi, ka bende koni gichano romo kod jokanyo duto mawuok e tong' Kericho kod Kisumu chieng' tich ang'wen jumani mondo gitwag ewi kaka ginyal kel kwe mochwere e tong'no. Had cases of people, being shot with arrows, which has made the situation worse, like it happened over the weekend, where we confirmed 2 people having been killed. This was brought about by theft of some cows from the Kisumu side. I'm happy to note that the security officers on the ground from both Kisumu and Kericho have been very active on the ground following up on this matter. A series of meetings have been held. The last one was the meeting held by the county security team from Kisumu and the other team from Kericho, which was there on Sunday. We are also going there today as a regional team. 1 person has been arrested so far. Nen mor kod ilo e wath ma Mombasa kama jogo manie sekta mar somo kachiel kod limbe ne oromo ne meli mar adhaye midendo ni Logos Hope moting'o buge misomo. Melino ma bende idendo ni Floating Library biro bedo Mombasa e thuolo mar ndalo 45 kendo biro chiwo thuolo ne jopiny donjo e iye kendo somo buge mopogore mohingo 5,000. Melino mane ogo Mombasa gi dhano 350 mawuok e pinje 70 bende igeno ni biro bero sekta mar limbe kaunti ma Mombasa. Nimar oganda mawuok kuonde mopogore biro chopo mar dhi limbe. Jogo mochung' ne melino koni lengo margi en mar ni gibiro gi weche mag somo mar geto sekta mopogore kendo uso buge mopogore. 5,000 titles, you name it. Any book that you need to read, any book you need to refer from will be available on board. Chombo hichi kimeleta vitabu chungu nzima. So kuna nafasi ya watoto wetu kupata nafasi, kuingia, kujionea kiwango cha elimu katika sehemu zingine za ulimwengu kiko kiasi gani. Kwa hivyo kwangu kuna nafasi nzuri kwamba watu wengi watapata nafasi ya kuja hapa. Kwa hivyo hichi chombo kimefunguliwa kwa siku 45. Utalii na uone utaboreka kwa kiwango kikubwa, manake wakazi wengi watakuja kukaa Mombasa katika muda huu na watakuwa wanalala hapa. Hope. This vessel is a moving library. She's the biggest floating library in the world currently. And, we are happy that this season we have actually started our tourism season a bit earlier. Normally the season runs from September to March. So with the 370 members of crew on board, we believe they will be interacting with the members of the public in Mombasa, and there will be a lot of business going on. Romar duol mandiko jopuonje pachoka Teacher Service Commission kod riwruoge mag jopuonje mag NAT kod KUPPET e winjruok margi ma higa 2021 nyaka 2015 olware Luanda odiochieng' ma okwongo. Ma bang' KUPPET tamore rwako paro mar TSC mar medo jopuonjo sara ya 2.4 kod 9.5. NAT kata kamano rwako paro mar TSC kata bed ni ok giketo e sei. It was our surprise and a shock, because according to the SRC said they teach us and other public servants to get between 7 and 10%. That we were expecting not less than that, despite the fact that we had our own ambitious expectations and what our teachers expect outside there. For KUPPET between 30 and 70%. So when the figures turned out to be between 9.5 and 2.2%, we realized that maybe whether they are, it is the president who was lying to us, SRC lying to us, or Teacher Service Commission is not being genuine or serious with this negotiation.
Jare wetongi magi bang nyamburko mana orek giedho monji gwenge ma Nyongoro e apaya Lamu Witu kod Garsen gi jok moko mapoko ng'e ma ichechgo ni gi jonjore mag kweth mar Al-Shabab. Ma biro bang moloyo ute 10 notia mach mowang gi jonjore go e gwenge ma Juhudi e ward ma Nkunumbi sari otieno ma piny norugo kawuono. Wachore ni bang jonjore go monjo gwengno kendo wango ute go dwe mokalo, jodak ma gwengno nodaro dhi dak e skul primar ma Juhudi. Jonjore go nochweyo kwalo diek gi mwandu mamoko bang timo monj makamano. Ji maromo 4 osewito ngimagi ka ji maromo 40 osegamo tuo mar nyaldiema e kaunti ma Migori e kinde mar jumbe 3 nyaka ne tuo ni muoji e kaunti ma Migori. Ma oyangi kod jatend migawo mar thieth e kaunti no Julius Awuor Nyerere ma wacho ni jogo ma osewito ngimagi ne orem chopo e kar thieth e saa mowinjore. Nyerere wacho ni giseketo okenge ma opogore mar geng'o landruok mar tuo ni. Ojiwo oganda mondo oket ler kendo ne ni gitiyo kod pi ma othiedhi. Nyaka sani tuo ni mar nyaldiema osechopo e sub counties ma oting'o Suna West, Suna East, Nyatike kod Kuria West. Oganda e kaunti ma Migori oseyuak ne piny owacho mar kaunti ma Migori mondo ne ni ler oketi e bombe kaachiel kod chiwo pi maler ne oganda. The recent one was in Kianja. We have had about 40 treated and discharged. But as we talk now, we only have one admission. The ones who are admitted at Nyatike, the 5 are already been treated, but we still observe them. When you are discharged, we don't leave you. There is also tracing to ensure that whatever you have been given, you follow that. And we have never had any case of anybody who had been treated earlier being reinfected. So as we talk now, there is only one from Suna East who has been admitted here from Abida area, and we appeal to the residents to be very careful about that. Jogo mane yudo midhiero e masira mar apaya Malondiani dwe mokalo koro yudo omenda maromo shillings million 14.5 kaka yor chudo kendo tieko ng'ur mosebedo ni komiti mane ng'iyo chenro mar chulo joma ne oyudo midhiero e masira no ne olal kod omenda. Komiti no botend jagoro mar kaunti oyudo midhiero e masira no ne olal. Komiti no botend jagoro mar kaunti ma Wesley Bor olero kaka gisetielo mar 2 mar chudo margi kowacho ni mokwongo ne gichiwo omenda maromo shillings familia ka familia bigadek manowito tarik 4 dwe mar kakoro gimedo omenda gino makelo romo shillings million mtu alipwa kiwango cha pesa taslimu 1185 kulingana na ile bei iko kwa saa hii. Hiyo pesa kwa mtoto kwa mimi maisha ya baba ni kidogo kwa mtu kidogo. Hiyo pesa ni kidogo kabisa. Niko na watoto ya shule, hata iko kidogo tena ni nategemea mimi. We had a total of 53 fatalities and 24 survivors whom we have been able to compensate as follows. In our phase 1 of the compensation, we spent a total of 5,910,000 that was dispersed to both the survivors and also the fatalities. In phase 1, they were getting 60,000, and phase 2, they got 60,000, and in phase 2, the survivors got 80,000, totaling to 140,000. Those who lost their lives, we compensated the next of kin. That due diligence was done, and in phase 1 we gave them 90,000, and in phase 2 they got 110.
Nyakaramogi weche mag tuke eni Alice Mutinda ma jahigni 24 kendo wuok e kaunti ma Embu e jaloch mar shillings 500,000 goyo punda kokalo e piem mar shabiki kaende jackpot. Alice ma en miyo manigi nyathi achiel noyudo makare tuke 11 kuom 13 e piem mar kaende jackpot. Alice lero ni obiro tiyo gi omenda no e yaro hande ka onyiso joma mine mondo donj e piem mar shabiki.com. Ka idwaro donjo e piem mar kaende jackpot or ote machuok mar KJP e namba mar 29063. Acha tucheze kama sisi. Unajua hapa kwenye shabiki, wekelea na shabiki mtu wangu because ina give. Naye Alice ameweza kugiviwa manze 500,000 manze. Ndio hiyo mara hiyo imecome through, ndio cheki yako sister. Hii tunakupatia tu hapa na hapa mtu yangu. 5 hapana tusite hivyo. Hata tuseme mit 500,000. Sema vizuri, sikusikii. Congratulations manze. Congratulations, yani umeshinda 500,000 Kenya shillings, yani 500,000. Congratulations to you manze. Nyakaramogi mane makelo giko mar weche manyien mag kagi kacha. Erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni. Nyinga Sifros Okinda.